Odhiyo matariko chiko dueno marapaka chiel nyakoro mgajwanga na yopreo koda bich machigna hinya chendo ni maro imorera mogi TV waikoni weche manyien mag mosebedo kati more odiochieng' makawuono mar Jumapil koda ka mago mag siasa mago mag somo kachiel kod mago mag tuke dute chendo ni maro imore kaka pile go kodwa mbaka lai enari adeka uchiel nono wantie live Facebook Ramogi TV ke imwe eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magethondweche. We have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with the Chagulanyi's group. Jatend piny Uganda Yoweri Museveni oyango jo Kenya Bob Njagi kod Nicholas Oyoo mane ondhi Uganda kaka ongoke ng'anyo mane odhi konyo Bobi Wine campaign. Familia machielo pachoka yuago ng'at gi manyocha onegi Tanzania ka jo Kenya moko mantie Tanzania nyiso luoro magingo. Oganda man lutindo bede opposition. Wangni watelo nwa bede sirikal kendo watiyo gi yawagi kendo watiyo kodgi kanyachiel wamak rekod gi matima mata. Ogai makojolo mar ODM Oburu Oginga okoni giol kod kwedo sirikal kendo ni ODM maotayo ok bi kwedo sirikal kata matin. Machiegni nyakoro mgajwang' chendo eno imore wantiere gi jaloko Lizo Tieno nyinga Lydia Hokeyo. Achiel kuom jo Kenya manomake piny Tanzania gikone olero midhiero manokale eleto bila mag piny Tanzania hekinde manomake. Frederick Obuya wachoni nochwade kendo dinne kod obila taro mar chik kuom ndalo 8 en kod wadgi moro ko wachoni jo Kenya mamoko podo kwame pinyno warita mager mar obila. Cynthia Onyango ntiere kod ler. No wuok pachoka kod nyamburko kodhi e boma ma Dar es Salaam tarik 29 dwe mar 10 ka en kod chenro mar hingo odiochienge mar nyuol kaachiel kod chenro mar keto mwandu mage yor limbe pinyno. Bang' chopo e boma ma Dar es Salaam kendo bedo kuro kuom ndalo 2 chal mar kwe mar pinyno nolokore. Bang'e noloko pache kendo chako wuoth matere Zanzibar kata kamano kinde ma wuoth ne dhi nyime obila ma pinyno nomake kendo tere nyaka e tesend obila. Kuom ndalo 8 nobedo e mudho komanyo duoko kowuok kuom tend arita kwe ma pinyno kata kamano temo mare ne okonyago olemo. After sensing that things might be a little bit tricky, I grill one of the officers. I call him Afande. Ebu, I want you to tell us kama ni vizuri ama kama ni vibaya. Tunatoka hapa lini? Vitu vyetu viko sawa, tuko na kibali, hati zetu ziko sawa. Shida ni gani? And he tells us, mambo yenu ni magumu, ipo na wakubwa. I just stepped back, put my head down. That's the first time that I cried. En yuak maratiro ka wachoni e kindeno, bende no bedo kod gocho mare kachiel kod ja Kenya machielo kuom ndalo 8, ndalo ma wachoni ngimane duto wiye ok no wilgo. The only bruises, I think John has an injury on one of his fingers. Either, I think it's twisted because they hit him. They hit his hand, so when he was blocking, they hit one of his fingers. Mopogore kod gocho, bende wachoni aluora mar tesendo bila manogeng'negie bende ongohore kakata chiemo ne ok giyudi. It's crowded. There's a 13-year-old. There's a 16-year-old. There's no water in the cell. The toilets are stinking. You step on the floor and it's sticky. Ni kama uji, ni kama unakanyaga uji. That is where you're supposed to sleep. There are bed bugs. You can literally see bed bugs. And that is when I think I told John, it's either we go home or we sleep at immigration or they just kill us. The problem is our government. Tanzania and Uganda cannot abduct and torture Kenyans without the green light from the Kenyan government. Olero ni nochuno mbetre mar piny Kenya e piny Tanzania mondo donjre kendo chun thuolo mar wegi. Lek mar okil Frederick mane en go mar keto mwando e piny Tanzania owacho ni sani otore Luanda kaluwore kod kit sand manokalo e pinyno. Magi timore e kinde manyuola moro e kaunti ma Taita Taveta lit kod kuyo mako
bang' watgi manyinge Albert Kamala manomaki e gwenge ma Moshi tarik 29 dwe mar 10 yud ringre mare ka okane kar kano ringre ma Holili machiegni kod tong' mar piny Kenya kod Tanzania ka ringre mare nyiso sand kod ratiche bende onjau. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kwa the piny ribamba ma Uganda, jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni oyango ni tend Uganda ne omako jo Kenya bende gin jo Uganda Bob Njagi kod Nicholas Oyo kendo nogeng'negi kuom ndalo 38. Koloso gi jopiny kokale nyakalondo mar piny Uganda Broadcasting Corporation, Museveni owacho ni Njagi kod Oyo ne omaki bang' apisa mang'uyo maling'ling' e piny noyango gi kaka ongoke mag ng'anyo kendo ni ne gidhi mar konyo campaign jaket sirikal Tesre Robert Kyangulanyi kata Bobi Wine motelo ne yiero 2026. Elizabeth Jode ntiere kod ler. Seche matin bang' weyo thuolo jokedne ratich oganda Bob Njagi kod Nicholas Oyo kod tend piny Uganda, jatend piny ma Uganda Yoweri Museveni owuoyo e wi ndhicho margi. Kane oloso e nyakalondo ma Uganda, odok ne okang' mane gikawo kolero ni okang'no luwore kod nonro margi mane ofwenyo ni ji ariyogo gin ongoke mang'anyo manyalo rocho arita. Even our own groups here, we monitor them with intelligence. Here, of course, we have very good intelligence, and we know them. Like, for instance, we have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Kyagulanyi's group. That they are experts in riots. Wechenego nokelo buok ka ndalo mokalo tend Uganda nokwedo ni gionge lwedo e ndhicho mar ji ariyogo mane otimore tarik 1 dwe mar 10 e alwora ma Kireka mayudore Kampala. Katendo bila ma Uganda emane obedo mokwongo e kwedo wechegi e bura mane otimore tarik 6 Oktoba. I don't have any information to the effect that they are in police custody. Nor do I have any information that they are accused by police. If I had it, I would volunteer it here without any reservations. Jumbe ariyo bang'e, jolweny ma Uganda bende ne ochako kwedo ndhicho mar Njagi kod Oyo bang' donjnegi kod okinde ariyo ma piny Uganda ne gin kod lwedo e ndhicho mar ji ariyogo. E duoko margi ne doho, Uganda People's Defence Force kata UPDF nolero ni e menyo margi onge andika mane giyudo manyiso ni ji ariyogo nodonjo e pinyno. Bang' tendo bila kwedo ndhicho mar ji ariyogo, doho mamalo ma piny Uganda ne ong'ado bura ka ginyiso kindego mondo go ripot e wi lal mar ji ariyogo. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Kwa dhi mbele nyakor Mgajwang'a ni moko kuom ka jatend piny Kenya William Ruto onyiso yie mare ni piny Kenya ntiere kod nyalo mar wuok e dhier kendo bedo achiel kuom pinje manie ngadho mamalo e yorego mag dongruok to mana ka jo Kenya yie ni okang' ma kamae nyalore. Nowuoyo e kaunti ma Samburu e kinde manoyware nyasi mar lamo kamose jotend Kenya moko mabende wacho ni ntiere kod paro maduoko Kenya chien anyalo kalo kuom weche magikiro mathiro dongruok e pacho kae. Kwa achiel mar oganda e thur kaka bende medo singo chwalo chenro mag dongruok e kaunti ma Samburu koreo koda ka tieko chenro amoko manosechaki ma osebedo kochung'. Tuko na affordable housing going on very quickly. We have Milimani hapa Marara. We have phase 1, 2, and 3. By the time we go to Achas, within this county, we shall have 1,500 units for affordable housing. The amount of money we will spend will be about 1.5 billion. Na hiyo ni kiojo tu ni ya kwanza. Tuko na maono hapo mbele tutaongeza. Wametuambia kuna watu walichoka na umaskini wakakataa. Na sisi pia kama wa Kenya tukatae umaskini, tukatae ukosefu wa kazi. We must refuse to continue to be a third world country. And that is why we must do whatever it takes so that we can raise the ambition of our nation and move Kenya
to a first world country. And it is doable. Mimi niko na imani. Askofu ametuambia tumuamini Mungu. Tujiamini na tuamini taifa letu la Kenya. That is how we are going to move Kenya from a third world country to a first world country. We believe in God, we believe in ourselves, and we believe in our nation. Josisa maketo serikal tesre koro seo jatend piny Kenya William Ruto hagiwacho ni kuom thuolo mar higni adek mosebede telo osiro choro chal mar sectors opogore anyato mago mag somo, thieth kod ohala. Josisa go kamori wo jatend DCP Rigathi Gachagua kod ogai mar Wiper Democratic Front Kalonzo Musyoka olose gwenge ma Kayole, Nairobi, Limuru kod Makueni. Watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu. Biashara zote zimeharibika. Wewe Githinji unaambia wa Kenya ati wakupatie nafasi ati you can make Kenya a first world country. How? You know, we have an opulent, wasteful government. Big offices, big titles, big people, you know. I don't know how many tons of advisors will be earning salaries, big jobs, and so on. We behave as if we are a developed country. Frankly, this is not rocket science, honestly. African leaders must stop treating protesters as criminals. In the case of Kenya, in the case of my own country, senior counsel went out there, PLO, next to commit a maximum prison, to enter and defend young Kenyans who are charged under Prevention of Terrorism Act. Bang sidhianga kaka ogai marodiam heyor kojolo Senator Masiaya Oburu Oginga koro golo koke kendo wacho ni kaka jo ODM giol gi kwedo piny owacho kuom kinde malach komedo ni mano ok ODM ma oikore mar tayo. E twak mare gi jofwamb weche e pare ma opoda. Oburu nokwedo jokanyo mag ODM makwedo sirikal kowacho ni gichalo jogo matucho yie magidho. E kinde no jaod bura mandhiwa Martin Owino kod nyawadgi ma Kisumu County Ruth Odinga okwa kuku mar ODM mondo teg duon burano e koro gwenge kendo kwedo jogo magiwacho ni tucho gi listi mopogore mag jotelo mag duon burano e koro gwenge ka giwacho ni teko mar ODM oyiengore kuom jopiny. Angni oknwado watel ni joluo bedo oko mar sirikal. Oganda mar luo tindo bede opposition. Wangni watelo nwa bede sirikal kendo watiyo gi yawagi kendo watiyo kodgi kanyachiel wamak rekod gi matima mata. Emomiyo ok wanyal tucho yie to wanie yieno. Kochopo ndalo ma koro dhi e yiero 2027 to koro wabiro bedo piny kod wawinjre kodgi mna motegno ni wan to koro mae to nyiewo sirikal ma nyiwa donje kaka Kisuma. To makoro wadonje makoro waloso kanyachiel ne. Wan to wan kanye. Waneno trend moro kama is not going to stand. Coordinating committee, county election committee, gima branch osetimo maber. Gide girucho. That one should stop. What we chenga ni wacho did was strengthen branches. Mane heart, a heartbeat mar ODM. Kudo wacho ni wado riure ano katemu. Ngama nguli rugono, tu die mesa kube ujing, ku thuon, ku ngeni mesa ni, wan bende walose, kaka jo ODM. Mokuom jotelo mag ODM kaluwo singo ni gibiro dhi nyime siro sirikal mar manywanda kata broad-based government kagiwacho ni gibiro luwo yo mane Raila Amolo Odinga osiemonegi ma onge digni. Jotelo mane loso Kisumu okoni Nyanza biro medo neno ber mana osechako neno bang' winjruok bede kinda Raila Odinga kod William Ruto mana kagi medo dhi nyime gi bede sirikal. Jafomara Bill Gates Odowar ni gimethoth koya kaunti ma Kisumu.
Kagiwewi wacho ODM bede sirkal mar William Ruto moko kuom jotelo makaluo kotelnigi kod jatend migao mar teko Pio Andai koro jiwo oganda ma Nyanza mondo kik par diriyo kendo gimak gi lwetgi ariyo kama ne Raila owegi ma en siro William Ruto. We have 1 year, 9 months and 2 days to the election. In this time, somebody is telling us that tuache broad-based mali tuko 1 year, 9 months, 2 days, tuende tupange line kwa united opposition. Ya wajopinjo Kisumo. What political theory or government system is this? That you are in government and then you have to leave to join a united opposition in order to come back to government. Jogi network lalegi koso lalegi. Nijakom ned waron waber kaka joluo. And that is why every step he made it first and foremost in the best interest of the country. But more importantly, he also made it for the best interest of our people here. And therefore, it is not by chance, it is not by mistake, it couldn't have been by coincidence that by the time Baba was leaving us, he left us working closely and under President William Ruto. Jotelogo bende opako dongruok ma Nyanza gi gwenge manie alworane oseyudo chakre winjruok ne bedie kind ODM gi UDA mane oloso sirkal mar manywanda kata broad-based government. Gisiemo joma dhiro mondo ODM owuok e sirkal ka gikoni Ogai manyien Oburu Oginga en jatend maneno mbele kendo neno ni ODM ogerore. Na nataka kuambia watu wa pande hii, tunataka maendeleo, tuangalie serikali ambayo hiko kwa sababu hiyo ndio itaweka resources pande hii yetu na tunajua kuwa hii Kenya itabadilika. Wane serikal toka ine mrengo machielo cha to in mane mrengo no. Omiyo wan kama waziri Opiyo Andai nitie, kama John Mbadi nitie, kama Oparanya nitie, kama Joe nitie, kanyo ema wantie. Ekindego gijiwo jopiny mondo biogo jotelo kogno kendo yier mana ng'ato kaluwore kod tije. Apenje jomoko ni to manyo in kani isatimo ang'o? Isatimo ang'o? Ata nyalo kwan. Akwan koso ka kwan. Akwan koso ka kwan. Sabiro mabiro kwan. Jaduong' owacho kacha ni nam thoi thago ji. Nyam thoi thago ji. Telo sabedo kato pinyo daro jokolwa kada gi jokasagam mani nyalenda pile pile. Nyagengo koso ka gengo. What I know for the time that I've been in politics, there is no Simon Makonde in siasa. There's no way you can be born on Monday and you die on a Sunday in terms of politics. Bill Gates, Odwar, Ramogi TV, Kisumu. Maneno gai mar doho mabende osenyiso gombo mar laro kom tend piny e yiero 2017 David Maraga okoni obiro tieko chuth wach mibadhi kod kuo mar mwandu mag jopiny ka jokenya omiye thuolo na telo ne piny Kenya 2017. Maraga okoni mibadhi ma oguro iwe piny Kenya kod kuo mar wang' teko ma ikwalo godo mwandu mag jopiny tamo oganda jokenya yudo dongruok kaka owinjore. Kolose kinde mano yore nyasi mar alam e kanisa kopere mantibo ma Homa Bay, Maraga okoni mibadhi thiro dongruok mar uchumi mar piny Kenya. Kendo ka oyiere kaka jatend piny to obiro kedo gi mibadhi no. Maraga mano oten gi Ogai mar United Green Movement Party Augustine Nato koni oganda jo Kenya mathoth kale midhiero mopogore opogore nikech mibadhi ma nyaka koro ked godo. This country, if we keep quiet, it's like we are endorsing it. If we do nothing, it's like endorsing it and let people suffer. We have seen very sick people who can't get health care. We have seen, I mean, our young people not in school when they are supposed to be in school. The teachers should not be striking for government to pay them. The government has an obligation to pay them. It's a question of planning. It's a question of stopping wastage
It's a question of stopping the looting of the public resources so that you direct the resources to where they are supposed to be. Obila sub-county Marongo semako hachecha chiel maitudo kod nek mar jariem boda majagni pradek mano yudo thoi kinde rakruok mar kweth ariyo mar joriem boda mane timo kampeni ba Marongo motel ne yiero mar joriem boda e sub-county Marongo. Jatend obila e sub-county no Salim Fundi yango mae ko wacho ni pod gidhi nyime mar timo pedha ne achich machielo mabiro kinde ma jodolo e sub-county Marongo dwaro mondo mi nonro orum mapiyo kendo jogo moitudo kod nek no maki kendo chwali doho. Bishop Daniel Okelo kod Tom Nyerere wacho ni gidwaro ratiro ne familia mar awere mane onegi. Bende jodolo gi okwa kwe kinde joriemba boda kata kinde joriemba boda ka gidhi nyime kod campaign mar yiero. Wasebedo gi kwe Rongo kendo kwadak gi kwe gi ji duto. Wach micho wuok machiegni ma jo boda dhao ka gilaro telo ok en gima ber, telo Nyasaye machiwo. Walem ka giyie to gibed gi kwe, giwinjruok e kindgi to gilem tim kampen gi kwe. Sirkal bende okawo okang' mar bedo e kampen magi mondo gine ni kwe obetie. Ng'ama otimo tim marach micho chuoji gi pala bende ka beto make mondo nyathi mane othone yud ratiche ilala gi bende walamo negi bedi gi kwe ma Nyasaye. Japo watu wanaweza wakakosana kwa kutosikizana kwa misingi ya haki na mambo kama hayo, haifai mtu kupoteza maisha yake kwa sababu ya kifo, kwa sababu ya mambo kama haya ya siasa. Tunakashifu kwa maneno mazito na makali kabisa kwamba wale wote waliohusika katika tendo hili baya na wanaswe na walinde usalama katika eneo hili la Rongo. Riwruok jopuonj sekondar mar Kupet koro dwaro mondo mi apisas mag kwach kich otim nonro mapiyo e wi lal kendo tho mar japuonj maduong' mar skul sekondar mar Yawuowi ma Munyuki PAG. Japuonj no oyang nyinge kaka Simon Isiaho nyoyud ringre mare kowiti aora ma Kipkaren Nyoro. Kupet osingo mar golo jopuonj duto madongo e centers mag penj mag KCSE ponono ni ok otim nonro makare kendo kawo okang' mager mar chik ne achije moyudi kod ketho mar nego japuonjno. Hawezi toka kwake asubuhi anaenda kwa shule na anapatikana ametupwa kwa mto, mwili unaozewa kwa mto. Hiyo ni kitu ambayo tumehusunika sisi wote, na tunasema kama hakutakuwa na step ambayo report ambayo inatueleza ni nini haswa ilitendeka, sisi we shall be forced to disrupt exams in this region. Teachers' lives matter. We are sure if this was someone else, if it was a big person in the government, if it was a politician, there would be arrests that have been made already. But because it is a teacher, this process is taking a very long time. We are not accepting that. Hivi mwalimu mkuu amepatikana ameuawa na ametupwa kwa mtoni. We want to be told from the accident area, when the accident ended back to the river, what happened? Kama ni Savula yuko involved, lazima ashikwe. Kama ni mjumba yuko involved, lazima ashikwe. Kama ni lazima ashikwe. Tunakubaliana hapo? No one is above the law. Daka ni pare kodangwen nyokorom gajuang banga sa hadeka marotino chendo enoimore hero kamano ko medo ketera mogi TV kapo ka yo mokwongo neno ka kauli Bernard Kantiere county ya Migori wacho ni wano kwa uoge serikal maruto wa all code opposition mano ote mar sergeant meno kanyo ote mano mo orakai gi Omondi Oudia wacho ni wantire serikal to stay kendo kik jomoko pima wi Oganda kagimanyo dwach gi giwegi wacho ni kano yieri to tine jopiny nono to ok bichalo no kaito biano kanyo ote mano mara Felix Ochare kantiere Kanga wacho ni weche gichopo ne makare ahinya mano bende ote marutis tingo ganyo kantiere Rapogi Isdori Omolo wacho ni entiere kodwa chendo osiro ne kika jaluo dogi opposition kendo wacho ni wadwaro mana dongruok kende ne jothurwa koro wacho ni waduok wuoyo mang'eny piny watima tek kendo kik pogruok bedie kind jotendwa kata jopiny giwegi manote mar kansela
Isdorio Molo. Beno Mandela oniala mar Kibiri Ward owacho ni gin gimeni Christine Oniala wacho ni adier makende ni serikal oseweyo jowaka sandore lwet pinje mamoko wakwayo ni serikal oyie okaw okang' mar rito oganda jo Kenya. Okonego bedni sando jowaka nyithi kiye e pinje moko to ambassadors magwa manie pinje go holingalinga wacho ni kare tich gima duong' en ang'o mano penjo maduong' ma openjo kanyo. Obila Shamotho wacho ni entiere kodwa wacho ni wach mar jatend piny osiro Kenya nyalo chopo kendo bede ngadho mag pinje man malo mana kwa yie kuom kaka oganda jo Kenya kata wacho ni wach jo Kenya gi pinje ma okiewo gen nyaka koro girum kata wacho ni nyaka koro waluor ngima oganda kendo walo chike kaka owinjore. Mogik wacho ni jo ODM mowe chapri mathoth ka en adier ni gin jopuonjre Raila Amolo Odinga to gilo tielo kaka noluwo kata footsteps mage kata wacho ni gibed kod Central Center of Command ma ok ni ng'ato ka ng'ato wacho mare. Oyo matin maino imore kikidhi mabor. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedies za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bona ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yu wajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni Nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha Nice Extra Premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Yay! Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chunya me gombo monada gukodi. Chunya mai gombo monada gukodi. Dak maunge kelele zedi. Maunge kelele wudo bonde. Era maunge kelele. Maunge kelele tuko busy. Maunge panganga. Maunge panganga. Mondo iyud thuma mar hera maunge kelele kaka sikiza tunmari bonyeza *812 *784 #
Ramogi TV e od jothumbe duto. Jodak mathoth e ward ma Lakeview mayudre county ma Nakuru oyudo hinyruok mag masira mar oula bang' nam Naivasha muomo kendo lak nyaka e kuondegi mag dak. Masira ma bende osebet ka medre e wi dweche mokalo osekelo lal kod hinyruok mathoth ka luoro mar jodak. Alworano en tuoche mikelo kod pige mochido. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode ntiere kod ler. Ma e chal mar ward ma Lakeview mayudore e county ma Nakuru. Kar dak manoting'o ji mohingo 20,000. Ji nie wi ng'wech ka gimanyo tony bang' pi nam ma Naivasha muomo. Kama nyiche en kar dak mokwe ne jood Cecilia Wanjiru koro olokore kama yugi kod pie magoya bal. Geno mare orumo. Tumestuka sana, tujaiona miaka hiyo yote nimeishi huko. Mawazo yangu ni kushindwa tunatoka hapa twende wapi. Na tunajua hapa ndio nyumbani. Lit manie lenda wang'e ema nyiso kit lal ma oyudo. Oparo otieno mar masirano, gino mane ochune ringo komanyo kar tony kaachiel kod nyithinde. Maji ilianza kujaa huku nje, halafu tukaona kama itaisha, tukakaa tena kuamuka tukakuta kuna maji na tuna msichana anaenda kufanya mtihani wa form 4. Tukaona atakuwa anapitia kwa maji kila sana, imeingia kwa nyumba. Sasa ikabidi tutatafute ka nyumba twende. Kaluore kod masira ma ogore kuomgi, jodak maka yuago pek emanyo kuonde jot manyien. Ni mar thoth jodak go tiyo mane puothe maua ma e alworano. Kanyo ma bende yuto ok bere. E alwora ma kar dak ma Kihoto Phase 1, ma bende oula no monjo maonge ng'uono. Hamisi Ondieki, achiel kuom jodak e alworano. Bende pek mar ngima osemono daro familia mare. Koro ni chuno ni nyaka odar nikech chal mar alwora omedo bet marach. Na familia yangu tunakaa hapo kwa ajili hatuna means ya kuenda mahali. Ni kuenda kuwekelea mawe kwa kitanda, tupate mahali ya kulala, kupikia, lazima tuweke jiko juu ya mawe ndio tupige chakula watoto wakule walale. Hata watoto hawaoni jua. Onge kod ng'eyo mar kama odhiye kowuok ka. Konyiso chunye lit ma en kod familia mare ni godo. Nikiangalia mtoto, nirudi niende kumalizia pipi, hata kukula sikuli. Mtoto akikuangalia na akikuongeleza ni machozi. Luoro ni ok nen kende. Thoth familia kalo e pek makama. Kakoro weg udi bende omedo omenda mag udi. The rent have been hiked. You find that some landlords have tripled the rent within this area. It is so difficult. I have still some people still stuck within these waters. Mimi mwenyewe sijapata nyumba. Na hata ndio hata kama napata ile pesa 6,000 sitaweza kulingana na mshahara ambayo tunaipata. Hiyo ni halfway my salary. Kuonde dak mating'o ji makwan goinga 4,000 koro ni oula omuonyo. Tend County ma Nakuru oketo loche madaro jogo ma oseyudo kuonde jot ka thoth familia to podo moko e dho nam ka yie dhie manyalo darogi. The biggest challenge is those people who are like a kilometer away from here. There are people stuck there. They have no resources to move. They are not able to move. They have families. They have small kids as young as even 5-6 months. We have been camping here for the last 2 weeks, all trying to address the challenge related to these waters so that the people's welfare will be taken care of. Chope maula omuomo bende koro kelo luoro e wi tuoche manyalo tuch. Ka nyithindo ema ngimagi nie andaki mar gamo tuoche mikelo kod chido mar alwora. Jodak go kwayo kony kowuok kuom sirikal mamalo e wi masira makamago. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Riwruok jopuonj mar Kuppet koro oyango ni achiel kuom gigo manyalo thiro chenro mar donjo senior school ne jopuonjre ma dhi chako grade 10 en rem e kwan jopuonj mapuonjo somo mopogore opogore e bwo lai mar somo mar CBE. Kaka Ifinyakedi lero, nitie dwaro mar duol mandiko jopuonje tich TSC rango manyien chikegi mag tich kaka achiel kuom yore mag kelo yot ahinya to ne jopuonjre mag senior school.
Ndalo moko tok ten migao mar somo chiwo yanga lipot margi manyiso chenro magichano ne jopuonjre madonje grade mar 10 kata senior school. Tend riwruog jopuonj sekondar Kupet oyango ni nitie dwaro maduol mandiko jopuonj tich pacho ka TSC rango manyien chike mag tich. Kaluwore gi jagoro maduong' mar Kupet Akelo Misori, nitie lai mag somo mamoko kata pathways maonge kod jopuonj moromo, kendo biro dwaro ni duol mochung' ne ndiko jopuonj pacho ka Teacher Service Commission chiwo thuolo ne jogo manigi lony e somo makamago puonjo jopuonjre kaluwore gi chike mag somo. Paro manyaka kuong sir kod piny owacho. Bende kono nego beni Teacher Service Commission or revise their curriculum mondo kigiwach ni gindiko mana gikawo mana jopuonj motrain kende, gikawo jopuonj motimo other skills, ma trainers moko motimo other skills makata pok oyudo pedagogical skills mag puonjo. Wan gi jok machalo mang'eny, ma jok manyalo timo bricklaying, jok matimo art and design, jok matimo food and nutrition, jok manyalo timo mago. Gin jok mo inyalo gol e other areas to do the school system ma puonjo nyithindo maber. To koro Teacher Service Commission must change its regulation and an act of parliament must approve ni Teacher Service Commission koro nyalo ndiko jopuonj ma oko train as teachers. Jagoro mar Kupete bade ma Kisumu Zablon Awange bende ochiwo pacho kowacho ni nyaka ten migao mar somo tim kare maneno ni skul moyier ne lai kata pathway mora ni kod gigo madwarore e chwalo somo makamano. We expect ni migao mar somo skunde magiyiero ni dhi bedo mek sciences must have laboratory. Ka giyiero skunde moko ni dhi offer technical subjects kaka computer, nyaka bed gi computer. Ka dhi offer subjects kaka agriculture, gibed school manyalo bedo gi puodho. Wakao cluster as per the cluster. Nikech bro chuno nyithindo madhi hinyre gi nyithindo mabodhi e day schools. Ibro miss day school moro ma ionge facility. Oketi ni dhi timo sports. To skundno kata pap ema gionge go. Skundno kata jopuonj manyalo puonjo various games ema onge go. Motelo ne jopuonjre motieko grade 9 riwore kod senior school. Nitie dwaro ma jokanyo e sekta mar somo paro ewi kaka yiero ma jopuonjre ne grade mar 10 kata senior school biro timore. To kachopo Januar be onego bed ni wasebet piny kaka stakeholders wawuoyo to wang'iyo kaka selection mar class 10 dhi bedo. Scrambling kata laro nafase mek form 1 mane timre ga chondalo kesi picha opoko urumo. Wanyalo bedo ni wasetieko wach kwalo penj ni mane class 12 cha ni oonge class 9, lakini assessment results madhi wuok dwe mar 12 no mibiro tigo do mondo many godo skunde miluongo ni pathways go jonyuol keni pathway nango gin ging'eyo ni nyathi nyalo dhi Maseno school kata dhi e school magweng. Issues mek pathway go mago serikal gi Ministry of Education migao masomo emong'eyo. Magi timore ka koro jopuonjre rito duoko mabiro wuok dwe mar 12, duoko mabende mabiro konyo fwenyo somo kata lai ma jopuonjre biro luwo e senior school. Efinya Kidi, Ramogi TV. Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Child Fund ma osebedo ka chiwo puonj ne jonyuol e kar chung' od bura Mandhiwa kaka irito nyithindo yo makare koro chano tieko chenro mag alworano bang' kelo lokruok ne familia mathoth. Chenrono mano ochakore 2019 osebedo ka geto neno ni nyithindo chakre ma pod nie ich nyaka nyuolgi oyud arita makare kuom jonyuol mar geng'o midhiero manyalo jukogi ka gidongo. Hali Abich nigi ler. Kuom higni 6 riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere kaka Child Fund ma bende ochung' ne rango ngima nyithindo matindo osebedo ka chiwo puonj makende ne jonyuol e gwenge mopogore ka chud bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay kaka ginyalo rito nyithindgi kapod gin e ich nyaka nyuolgi ma gichopo higni mowinjore ka gidongo e yo makare. Chenrono osebedo ka nyuando jonyuol machuo kod joma mine maduto ni koro ting' mar rito nyithindgi kendo en gino mosekelo lokruok e familia mathoth e arita mag nyithindo matindo kod puonj mamoko ma wadak e udi. Bura ka wasebedo kwa puonjore gik mang'eny, wasepuonjore stress kaka inyalo avoid stress mang'eny e ot, inyalo weri gi gik mang'eny kaka loan mami pek e ot, mami bedo gi stress mang'eny nikech ka iwuotho to in gi stress mang'eny tinyalo po kata kaka riogwe wang'ayo. Kasto wayudo ni wan gi gimoro ni ideal environment. Ere kaka wanyalo keto environment obed maber. Nyathi be onego bed ni ichako puonjo wach ka en e ich kochakore. Wich mar nyathi bedo maler chakre 0 to 3 years. Idwa ni puonjo nyathi mondo nyathi obed makare mondo mi obed gi
ngima maber. Moko kuom mine mar riwruogno osebiro ka nyuonde chenro no wacho ni higni 6 nyaka ne Child Fund chak miyo gi puonj e weche mag rito nyithindo kaka owinjore. Wacho ni gin kod lokruok maduong' e mieregi kendo nyithindgi dongo makare ka giyudo arita mowinjore e mieregi. Nyaka napuonjra e topic mar stress, aonge kode kendo ang'e kaka nyalo gweye oko. Mar ariyo, chon na nyalo go koko kata ka dhodho nyathino kanyal communicate kode maber, lakini nyaka sani nitie kaka nyalo wuoyo kode ka dhodhe anyalo ng'iyo wang'e. Osekonya sana kendo ayudo puonj makare e wi wachno. Ka koro riwruogno chano matiko chenro magi e gwenge mopogore ndhiwe thuolo ma dweche 4 mabiro. Nyamrerwa ma bende nigi diero machopo ir jonyuol wacho ni jonyuol oseyudo lokruok maduong' kendo thoth mine ne kod ng'eyo matut kaka irito nyithindo e yo mowinjore. Kane program ni chakre, mine gi ne ok ong'eyo gik mang'eny. Sani wayudo ka wan gi pogruok malach kendo e gweng'wa kae te nitiere pogruok. Mine gi ong'eyo kaka ginyalo kedo gi stress, achiedh nade machandogi, ging'eyo. Kendo mar ariyo ging'eyo kaka ginyalo loso tijegi, ging'eyo kaka ginyalo wuoyo gi joutegi. Mar adek, yudo ka kata kuond magidake, kata ka ng'ato ok nyal yudo sing'enge, to ging'eyo ni ginyalo chiedo kata mana gi maua, ging'eyo ni owinjo bed ni gichiko pi tangi, gin nyaka gi table banking, gikano pes gi sani koro kaka gik Desemba kama, ging'eyo ni gidhi pogore. Koro yudo ka ngima gi oayo okang' ma piny mane nitie cha, kendo sani koro gichopo okang' mamalo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jagoro mong'ere e migawo mar thieth Mary Muthoni oyango ni nonro margi nyiso ni jopuonjre ahinya to mago manyiri ni kama rach mar gamo iye moiw e kinde ma oloro skunde. Kuom mano jiwo jonyuol mondo bed akicha kendo chiwo arita makare ne nyithindgi manyiri kod mayawuowi duto mar ni kinde mar yweyo lach. Omedo bende ni jokanyo e ute lamo nyaka koro kete tim chenro mopogore opogore maketo rawere modich kendo nono ni gi riwore kod kweth njore kaka mago mauso kendo miyo gi yedhe amero ji githegre gi kweth makamago. Tumeongea na CHPs wangu hapa Ishara ni ya kwamba watoto wako nyumbani sahi. Watoto hawako shule kwa sababu wako likizo. Ningewahimiza wazazi wote washirikiane na watoto wao na makanisa tupunguze mambo ya drugs and substance use. Na pia ningependa kusema ya kwamba wasichana wetu wako nyumbani sahi. Na wasichana wetu si ati utafungia mtoto nyumbani. Mtoto utamtuma sokoni, utamtuma pale aende kanisani, utamwambia aende ashirikiane na cousins wake na aunties wake. Lakini tuchunge sana kwa sababu wasichana wadogo wa miaka 13 to 18 wanapata mimba kabla ya kumaliza shule. Chenro mar Widows Empowerment Program maita ogiapis jagoro mong'ere migawo mar ita Dr. Raymond Omolo mar jolo mond liete makale ngia matek e miere kuonde magiwuokie kod mago ma onge kuonde jot malong'o medo kelo yot ne mond liete gwenge opogore opogore thur kae. Chenro ne Dr. Omolo ochako kaluwore gi pek mathoth mond liete kale bang' tho mag weg utegi kendo mond liete mathoth oseyudo udi manyien magi jotie gi nyithindgi e bwo chenro makamano. E ward ma Kanyamwa Kologi kar chung' od bura Mandhiwa Chiliel ma jahigni 29 Esther Chieng' ma osebedo ka odak e od dagi ma bende chal mare ok ber oyudo fuong'ruok bang' yudo ot manyien. Neno oyudo ka Esther onge ot. Oyudo ka ot modake en ot marach, en ot machwer, en ot omukore kendo sienyore. Miyo PS Raymond Omolo nowacho ni mondo gerne Esther ot. Miyo wachako gero odni chieng' makono watieko koro wane nyasi modwa yawo odni. To asekale challenges mang'eny nikech bang' wuon parwano nabedo gi shida koro kaka piny nyalo tamo ng'ato na wuok to ot nogore piny. Koro ka naduogo to adonjo e od dawa. Koro bang' bedo e od dawa nasebedo od dawa kuom higni 2. Koro ema kane jatelo biro e area Mandhiwa waka to oneno ni ber mondo mi okonya mondo ayud kaka nyalo bedo e ot. An gi nyithindo 4 ma pod tindo.
ot ne antie ot machwer. Koro agone Nyasaye maparo jiero kamano. Wakwayo ni ka nitie kaka sirkal nyalo chwalo bade mondo mi kata ka wauso gigewa to nyithindwa bende mondo ndiki. Mokwongo adwa gone PS Raymond Omolo ma wuod Karachuonyo kamano maduong' e Low Widows ma Kobodo Network Forum. Adieri ok osebedo maber kodwa, osebedo ka wapitia changamoto mang'eny, to nikech ne wagodhowa piny koluwo jatendwa mar ward mar UDA, kendo noyie mokelonwa Raymond Omolo, manitie pesa manyicho okelonwa chien kocha, kendo waluororego e grubwa, kendo watimo table banking. Dakika ni 45 nyakoro mga juang bang' sa adek mar otieno chenro enoimore. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV. Ozum Kapita wacho ni entiere Luanda Konyango. Weche gichopo ne yo makare ahinya. Wacho nopuoyo Dr. Oburu Oginga kuom weche ma owacho makoro nyiso lai makare mwinjo bedni oganda luo. Honorable James Oricho wacho ni entiere Kisumu City. Wacho nogomo sa ahinya ne jo Naivasha mapio monjo kendo ketho utegi kod wedego siepe ma jogo mowito ngimagi okwo sirikal mamalo mondo resie jo Naivasha mapio pio kaka nyalore. Bidane no kanyo ote mano moor kae gi Peter Olo. Peter wacho ni entiere kodwa e chenro. Kato Brand Pinky wacho Ramogi TV lera ahinya gwenge ma entiere kaunti ma Kisumu. Peter Olo aneni kacha in bende. Kaeto Eli Mango kantiere Kiambu wacho nomora ahinya gi Ramogi TV kaka neoni weche ochopo ne oganda. Mwalimu Faith Mzomo wacho kanyo ni odwa challenge leaders masani korka neno ber mag Raila Odinga. Luongo ni His Excellency Engineer Raila Amolo Odinga mondo migi exercise kitelo mane wuod Odinga nonyiso. Wacho ni bedo negi pake okoromo, to gine ni gin bende gibedo jotelo kaka ne en jatelo, mondo gin bende gibed gi gimoto oluonga democracy, fairness. Wacho ni ka oganda bro yie kodgi ok mana pako Raila kende to timgi mondo be one kaka chalo. Kara wano japuonj nyaka miluor mowinjore kendo ngima dhano tinde jikao katugo nade. Wacho ni japuonj no mondo me hoyud ratich. Benta Charles ntiere Karen no wacho ni weche gichopo ne omakare. Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni joma dwaro support mar raia mondo me gidonje public offices opogore kaluo nyaka koro lok pachgi. Wacho ni wach mar keto guns mondo me okel koko. Wacho ni gikwede okang' mamalo ahinya. Ok ber ka igolo jogo magoyo ganda e kinde ma bende inte dwani bed jatelo tigolo jogo ma bende koro goyo ganda kipiem gi nyawadu. Wacho ni kaponi IBC oyudo ketho kuom jochung' ma Kasipul to kik giwe ma ok gi kaonegi okang' mar chik. Ray Senior wacho ni entiere kodwa. Wacho ni gintiere kanyo gi lit. Kara kamano wacho ni ntiere achiel kuom jogo mano chiel gi lisasi alap makasarani. Wacho ni Sonko Rescue Team osekonyogi mano ringre Vincent Otieno Gutu gi kore mar tero kitikare mar yweyo Musa Nyane familia. Collins Ochieng wacho ni entie Sakwa Bondo. Kaeto Sara Singa Nyakwaro Dongo wacho ni entiere kanyo wang' neno West. Wacho ni en kodwa e chenro en bende. Wayo matinya kor mga jong wantie kod mago mag tuke bang' yone omiyo kikidhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedies za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, home of discount. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Ng'wono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860*419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Jaloch nyadi proyo kod achiel tuke adhula lig maduong' pacho ka Gor Mahia oidho nyaka thuolo mokwongo chung mar Clay Petoklo club mar Police FC gondi 2-0 tugo mane obagi alap Manyayo National Stadium. Felix Oluoch noloyo ne Kogalo gol mokwongo dakika mar 3 kapok jatugo Sharif Musa medo ne Mahia gol mar 2 dakika mar 30. Gor Mahia nyaka sani nitiere kod points 16, point achiel nyim Kakamega Homeboys mosetugo tuke mathoth moheo Gor. E tuke mamoko mano obagi kawuono club mar Bandari FC nowuok amodhi gol 1-1 gi KCB ka Shabana nolo club mar Ulinzi gol 1-0. APS Bomet nowuok amodhi gol 1-1 gi Mathare kinde ma Kakamega Homeboys bende nowuok amodhi gol 1-1 gi Murang'a Seal. SM7 Sharif Musa Sirengo Ramadan anasema hii ndio serikali. Mashabiki wa Kogalo wanasema run nzuri yake Sharif Musa, tachi moja tu. First of all, congrats to the opponent. They deserve this win. We in life, in sport, in football, either win, either learn the lesson. Now we learn the lesson about how and what to move forward, and ahead of us, we will see how to manage everything in the days
Well, of course, today it was special because we saw the opponent play, and so normally we go 4-3-3. This time when we went 3-5-2, in order to put pressure on them. We did that and work in the first half. Second half, we were just, as a matter of fact, to manage the game. We saw them coming in with long balls and stuff, but we weren't too worried about it at all. Kocha ma team Kenya jotugo ma wuoyi ma hikgi ne piny mar 17 Junior Stars William Muluya ogolo listi ma jotugo 25 mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag Sekafa mibiro bagi e piny mar Ethiopia e kind tarik 15 dwe ni nyaka 2 dwe mar 12. Tuke ma ibiro tiyo godo mar manyo tiko tuke pinje Afrika. Junior Stars nitiere Group A kama oting'o timbe kaka Ethiopia, Somalia, Sudan ma milambo kaachiel gi Rwanda. Ka tim Kenya biro manyo tiko mar donje tuke mag pinje Afrika. Timno oting'o jotugo matindo mowuok e skunde gi mago mantie gi lony duto mano kwany gi jolony weche tuke adhula mosir gi riwruok matayo tuke adhula e thur kae. Tim mar Junior Stars igeno ne biro wuok pacho ka kiny ka gidhi e piny mar Ethiopia. It's doing well. Yeah, tunaendelea vizuri. Kwanza we have to keep iko fiti sana, so like tumelearn a lot here in the camps ndio. Apart from home tumelania vitu zingine mingi. Ka for example discipline ya camp iko juu kushinda nyumbani. Unapata camp kuna the specific time that you are supposed to sleep. There is a specific time that you are supposed to wake up. The qualifiers, being a tournament, everyone goes there to not only to participate but actually to try and compete. It's one of the ways that the team can play into the World Cups, a tournament that is being held annually for us, and we understand that the maximum stage actually should be for you to be assured of making it to the AFCON is the final. So as a Kenya team, we believe that we want to go and compete. And if we get in the finals, then again, we'll have secured ourselves a place into the AFCON. Team Kenya yudo chir toka duogo ma jatugo Jose Tanjeri mano yudo hinyruok ma koro bire kinde ma Kenya ikore ne piem mokikore maga Triathlon Development Cup ma ibiro bagi kaunti ma Kilifi kochake tarik 22 dwene. Njeri osebedo oko e tuke kuom thuolo malach tok bedo kod hinyruok ma bende nokete oko e kinde mane Kenya bago tuke maga Duathlon Cup bende no bagi kaunti ma Kilifi. Riwruok matayo tuke manywanda kata Triathlon geno ni masinde mag konyo jotugo yudo fungruok mapiyo kinde mag yudo hinyruok biro konyo Kenya timo ikruok makare kinde ka kinde. And sort of some of my weight because the issue comes where there is impact when you're running, and that sort of worsens the injury. But since I've been having to train and also at the same time try and not aggravate my knee, I think it's sort of met the two in the middle. So I'm able to do my training and without the necessary impact I'd get. The machine behind me is called an Alta G, and a gravity treadmill. Basically, we use it in sports rehabilitation, but it's also a very useful machine in neuro rehabilitation. And anybody can actually use this machine depending on their level of pain. Sebastian Ogier Mariembo ne team ma Toyota ya jaloch piem mag World Rally Championships tielo ma Japan tok yombo dereba mamako thuolo mokwongo nyaka sani Elfyn Evans. Ogier noduoko chien points akinde gi Evans nyaka points 3 kende kama koro biro kelo piem mar tipe tielo mogik mag piem gi ma ibiro bagi piny mar Saudi Arabia gi kodwene ma nen loch mar 6 ne Ogier ma wuok e piny mar France. Team mar Toyota nokawo thuolo 3 mokwongo tok dereba Sami Paraji teke thuolo mar 3 kendo okawo kar dereba mariembo ne team mar Hyundai Adrian Formax manoyudo ng'ikruok gi gache tielo ma Japan. Caution, pilot sharp flips to be made. Kanye mwa tieke chendoni nyakorom gajwang mar Hoimore
Ajali Jarungo wachoni ntiere koda kata kamano wachoni Owuoro ka Museveni wachoni jo Kenya ne gilony sana ya maandamano. Haya, Freddy Kubolo wachoni entiere kodwa koya Kariobangi South kod familia mare kaito Charles Wagani nikacha Willy Sorua ntira Boge Jack Omolo wachoni entiere Ndhewa ka Reverend Senior nikacha in bende eno temade Willy Jawagwe Kobiero wachoni wuoko Yugis wachoni campaign homa komacha Yugis kono wachoni negruok ng'eny gino mowachoni okagen gi makare katimore kinde makoro ilaro kom tongima oganda emalal Nyakwaro Mgajwang. Lady Mercy wachoni nitie Kanyasoro kata no bende wote kanyo mar Fahad Okelo kantie Eldoret. Ero kamano kuom ketara Mugi TV Nyakwaro Mgajwang saugi kang'weno miwalo oro chendo ni maro imoreyo machal kod mae wasebedo Jaloko Lizo Tieno nyinga Lydia Okeo. Horitu masani.